Machiegni kendo nyako Ramogi kaka ne wasingo wantiere koda wendo e studio to ponono ni oking'e gima dhi nyime en ni kochakore tarik 1 nyaka tarik 7 mar dwe ni piny mangima hingo juma mar mine madhodho kata mar dhodho nyithindo. Omiyo kawuono ni ne nitiere romo mopogore opogore ma bende koro temo jiwo mar mondo mi joma mine odhodh nyithindo e yo makare. To thor mar wach mar higa ni en ni to bende kuonde tich oketo lwasi makare ne mine man gi nyithindo matindo mar mondo mi gidhodh nyithindo. Achiel kachiel wabiro dhi nyaka e studio wa ma Kisumo kama wantiere koda wendo mano Phoebe Ongadi ma bende en jalony e weche mag chiemo makare. Phoebe machiegni studio timo mos ne wakawi ne wanyisi sama chuo kata kamano inyalo chopo. Kawuono kata e juma ni wayango kata wadhialo kinde juma no ero mar dhodho nyithindo. Ang'o minyalo wacho kata gin okenge mage ma bende osego ahinya gi kembe mar miyo joma mine lwasi makare e dhodho nyithindo? Erokamano nyasi Frosi, wacho adieri wang'iyo World Breastfeeding Week kata ndalo ma wang'iyo godo weche meke dhodho nyithindo. To wayudo ni Kenya kaendi atamalo 41 kende emiyudo ni mine manyalo dhodho nyithindgi exclusively kata dweche 6 ma ok omedo gimoro amora. Koro oseyud ni achiel kuom changamoto mamono mine dhodho nyithindo dweche 6 en ni koro banka osea maternity leave kodok e tich to nyalo oyudo changamoto achiel kachiel kako onyalo endelea gi dhodho nyathini kendo kako pod onyalo tiyo. Emomiyo breastfeeding week ma higa ni wang'iyo ni to ere kaka miyo ni nyalo temo mondo dhodh nyathi kata bang' ka osedok e tich. Koro okang' osetim mang'eny ahinya nikech kwang'iyo higa kaka higa Kenya osebedo ka improve kata ka atamalo ne dhi malo kaluwore gi puonj gi promotion machalo gi ma wantiere godo kaendi. Koro World Breastfeeding Week en ndalo 7 ma wawuoye mana kaka wanyalo dhodho nyithindo, ber mar dhodho nyathi to moloyo higa ni wacho ni ere kaka pod wanyalo dhodho nyathi kaka jatich kata ka wadok e tich. Koro sani wantiere gi act mane osebedo enacted mar Parliament of 2017. Act noero ne wuoyo gi jok mandiko ji tich kata employers kanyiso gi ni koro giket gik miluongo ni policies gi mipango moko maneno ni miyo ni ka osea maternity leave koduogo to pod onyalo endelea gi dhodho nyathi. Mano itimo gi yore adek. Mokwongo, Employment Health Act mar 2017 nowacho ni employers obed gi gimiluongo ni breastfeeding policy. Policy ni onego kete kama ji somo maber kendo policy ni onego kata do tich mabiro manyien ong'eye. Policy no wacho ni ayie miyo jatich mamiyo dweche 3 mar maternity leave to dweche 3 mamiyo go abiro chule ka en dala to ka oduogo obiro yudo space moro matin monyalo biye shak kata monyalo dhodhe nyathi. To kendo flexibility mar time bende anyalo bedo flexible kaka supervisor miye flexibility mondo oyud saa monyalo dhodho onyalo biyo godo chak kata mana saa monyalo dhodho godo nyathi. Koro mano Employment Health Act mar 2017 kendo Sabina Chege bende nosire e 2019 masani idwaro ni mondo jok mandiko ji tich kata employers oneni oketo kamoro tenge ma joma mine matiyo nyalo yudo kaka gibedo kamoro ma safe molor dot kamoro maonge ma privacy nitiere ka nyalo yudo pi moro maler mologo godo lwete kabat bende oket kacha chamo nyalo kete kata chag chande to kendo moloyo kanyalore obed kata fridge moro matin kata cooler box to mesa kacha ber ka iketo bende information materials mamiyo ni sama obiyo ne nyathine chak to onyalo somo. Koro mago e tiegruok ma osetimore ma watemo wacho sani ka wawacho ni World Breastfeeding Week. Erokamano ahinya Phoebe. Kaluwore ni ok kembe duto ma osechopo kare chikno, un kaka jolony e weche somo e sekta mar thieth en yo mane munyalo timo bedo ni okete chik nyiso ni kembe onego bed ni luwo chikno? Ere kaka un e sekta mar thieth unyalo konyo e luwo achiel kachiel mar neno nyaka kembe mag ji giwegi oluwo chikni eka mondo mine oyud thuolo makare mar dhodho nyithindo? Erokamano nyasi Frost, ayo achiel ma jo health nyalo konyo godo en mana chiwo information. Nikech ing'e ni policy nyalo bedo policy kamano to ok otimre on the ground. Koro samoro employer nyalo wacho ni en gima duong' kabisa mondo olos kamoro ma miyo nyalo biye chak to ok ochuno ni nyaka bed room moro maduong' kata mana resources mang'eny
kata mana tenge kamoro matin kar tich. Koro information kaka wamedo chiwe, information mar ber mar dhodho nyathi, information mar ber mar konyo miyo madhodho nyathi e kar tich. Nikech ka employer okonyo miyo madhodho nyathi mo supporte, miyo ni bro bedo ka loyal, kata wakani employee bro bedo ka loyal, yani obo bedo ko tiyo gi chuny achiel kendo en loyal to the company. To kendo bende employer biro tiyo gi pesa matin e yore meke insurance, e yore meke tere e hospital. Nikech breastfeeding oseyud ni nitiere berne gi ng'ama miyo madhodho, oketo tuoche moko atamalo gi bedo piny kaka kansa mar thuno, kansa mar ovarian, kata mana diabetes type 2 bende oseyud ni miyo mine madhodho nyithindo atamalo gi dhi piny. To kendo kata nyathi madhoth chande kodhoth exclusively, to tuoche man hinyo nyithindo makelo negi tho mar apoya bende dok piny. Koro information ni wawache kendo wapuonjogi mondo ging'e, nikech samoro ok gitim kamano nikech gikia. Erokamano ahinya. Bende anyalo mana penjo ni wach maduong' bende samoro chando mine, nitiere jomoko manigi thuolo mar dhodho nyithinde tich. Achiedh nade bedo chiemo makare monego gicham. Ng'ama dhodho en ng'ama onego bedni ochiemo sate, nitiere gik monego cham, nitiere gik ma ok onego cham. Inyalo mana paro ne joma mine ni to sama asedok e tich mondo kik aketh chak manyalo romo nyathi, gin ang'o giri monego atim gi ang'o ma ok onego atim mondo ane ni chak ok oduono. Erokamano ahinya. Gimokuongo monego tim, nikech wacho ni dhodho nyathi en a continuous process, yani en process maendelea. Manyiso ni dhodho nyathi en hormonal, mantiere gik mabedo triggered e obwongo. Sama imedo dhodho nyathi kendo sama imedo golo chak, obwongo koro bedo alert ni onego bedni o produce chak mang'eny. Koro hormones kaka oxytocin kata prolactin bo bedo active, koro chak bedo mang'eny. Koro gima employee madok e tich onego tim mokuongo, ok onego we dhodho nyathi kendo ok onego we express chak, nikech ka weyo to kiwango mar chak cha dhi dok piny, to sama kiwango mar chak odok piny to nyathi samoro ok bi yudo nutrition moromo kendo kilo ne bende ok bi bedo mang'eny. Wacho ni breastfeeding bende ng'ama miyo nyaka chiem maber. Kawaida wachamo 3 main meals, kaso maybe snack moro saa 4 kata saa 5 to wacho kata saa 10, to ng'ama dhodho nyathi nikech en process makao energy kendo en process ma burn calories. To en process ma nyaka koro quality mar chak mar nyathi cha be nyaka wuoge chiemo ma miyo chamo. Koro wacho ni kata ka odhi tich onyalo ting'o snack moro e bag, kata ka ok oting'o konyalo access chiemo ma continuous at least after every 4 hours oyud gimoro cham. To kendo kilo mabiro ka miyo dhodho nyathi cha en piyo piyo ojalal, nikech benefit achiel mar breastfeeding kata mana mar expressing chak sama wasedok e tich mondo wa maintain exclusive breastfeeding kata mana dhodho nyathi dweche 6 ma ok wamiye pi kata gimoro amora, en ni okonyo mondo uterus o contract kata mana mondo miyo cha odoge kilo ne machon mane ntiere kapok omako ich. Erokamano ahinya. Bende wach machielo en wach mar rito chak ma onyiedhi. Thothne yudo kata bed mana ni nitiere kode kama inyalo kete chak no. Ere okang' monego bedni atimo kaka ng'ama miyo samoro kawuok tich akawo kata saa 1 kata seche 2 mar mondo mi achopo ot achaka ayud kama anyalo kete chak ni ma en freezer. Inyalo mana lero ni to ng'ama tiyo manigi thuolo mar nyiedho chak, ere kaka orito chagni maber mondo kik omi nyathi chak mosekethore. Erokamano ahinya. Mokuongo ng'ama tiyo manyalo ma hape ber monyalo yudo kama ogole chak. Gimokuongo, chak nitiere gi anti-infective proteins manyiso ni oloso immunity kata kinga mar nyathi. To ka wa handle e yo ma ok ler to samoro nyal keto tuoche e iye kanyo manyalo kendo kelo ne nyathi shida moko. Koro mokuongo nyaka okete kama ler. Kapok ogolo chak to oluoko lwete maler gi sabun, to kendo kitamba moro maler bende oyweyo godo thuno maber. Ka oseywe thuno kama obede no bedo disinfected kata ka sanitizer oywe maler. Koro ka osegolo chak, to ka ogol chak maber onego lore in an airtight container kata container man gi wiye. Koro ka hapa ber nitiere gi fridge moro matin e kar tich, to nyalo kane kacha kata ka nitiere cooler bags onyalo kano, nikech chak ma kokoa nyiedhi nyalo bedo for 8 hours ka ok okethore kendo ka pod bera. Mana kobedo handle gi lwedo maler kendo kotime e yo maber. To kochopo e ot, wawacho ni chak nitiere gi stages mang'eny.
Chak mokwongo mawuok ndalo adek kaka ndalo abich iluongo ni colostrum kata chak moro maratong' to opek. En okonyo nyathi mondo oyud kinga motegno kendo mondo okonye e yore mang'eny. Koro bang' mano wan gi transitional milk. Koro bang' dweche 2 weeks kata 1 month miyo cha nyalo chako kano chak chon kata kapok odok e tich. Manyiso ni kokano chak e freezer kata malo kama ice nitie to chak nyalo bedo for dweche 3 ka ok okethore. Onyalo bedo maber e fridge mapiny seche 24 kata 24 hours to kata ka fridge onge onyalo bedo oko mar seche 8. Koro mago yore ma miyo nyalo timo to magik wawacho kendo walando sani en ni ber mondo chagcha ng'ama miyo nyathi omiye gi kikombe nikech ka ang' omiye gi dho chupa to samoro luoko miyo nyicha ok bed mayot to kendo samoro bende kelo gimoro ni nipple confusion ma koro nyathi ni confused ni mae thuno koso mae chupa. Koro ng'enygi chupa ber negi nikech chupa golo chak mang'eny to thuno nyaka ang' oywa matin. Koro mondo mago te wawe ka oselose maler moluoko lwete to ber ka imiye gi kikombe. To mogik ka en chak mobedo ice to ok ber ka ikawe timure e microwave kata ikawe timure e pi maliet mopopni. Nikech sama wamure pi maliet mopopni to waketho gik miluongo ni anti-infective proteins kata immunity gi vitamins, minerals mang'eny e chak monego bed ni miyowa total nutrition seche ma nyathini madhe. Koro ka wagole freezer to kidwa ti kode kiny to kete aketa oko mondo otho kende kata mondo otugre kende kata inyal kete e fridge mapiny mondo gokinyi koro ikete pi mana maliet moko kalo degrees around 37 degrees to ok en pi mapopni bende ok en microwave. Ne jogo ma onge thuolo kuonde ma gitiye kata onge kamoro moketne gi thenge ma ginyalo gole chak to pod ogomo mar mondo mi odhodh nyathini kuom dweche 6 moko med gi chiemo moro amora. Inyalo miyo gi mana paro kaka ginyalo neno ni kata bedo ni onge gi thuolo ma kamano pod onyalo neno ni otemo mondo odhodh nyathini kuom dweche 6. Erokamano nikech sani wang'eyo ber mar dhodho nyathi kuom dweche 6. To wacho ni breastfeeding en a supportive system, ok ng'ata achiel ema time. Koro ng'at ma kamano onyalo kata mana wuoyo gi colleagues ge ka gin gi office moro to during breaks nikech ber ka breastfeeding timore breast milk bedo express after around 4 hours 3 hours. Yudo ka 4 hours go ka en tich ma minimum seche 8 to mano e sa ma ji dhiga madho chae sa 4 to ji dhi chamo lunch kaso maybe sa 10 kaso ji dok dala kata kako tiyo gotieno to the same timings. Koro nyalo improvise room moro matin to jo colleagues konye mondo bed a bit private nikech sama stress gen kata mana ka tung nitie chak ok bi wuok maber to kata ka koro nyalo dok improvise kamoro e office kanyo tek ni en kama ler, en kama safe, en kama private kata ka pok employer oloso kama iluongo ni lactation room kata mother's unit to pod onyalo tiyo gi facilities ma intiere godo kobedo supported gi colleagues moko. Kendo wacho ni colleagues machuo, colleagues mamine wakonyuru mine ma ai maternity leave maduogo koa leave mondo gi endelea gi breastfeeding nikech mano bende sama miyo no healthy to nyathi healthy to kata mana the nation bende bedo healthy. Penjo moro en nitiere chiemo moko ma ji wacho ni miyo madhodho komadho chai mar majan to tuo chak. Nitiere chiemo moko nego beni chamo nikech nyalo tuo chak. Moko kuom chiemo ma ng'ama dhodho kata ng'ama miyo madhodho ok onego cham gin kaka mage. Erokamano ahinya. Mokwongo chiemo man gi spices mang'eny kata makech, chiemo motimo apilo mang'eny nikech gikale chak mayot to mano bokelo ne nyathi miluongo ni irritation. Kowinjo ka irritation kata mana gimoro kaka garlic koted godo mang'eny to samoro jakalo e chak. Koro spicy foods watemo mondo jok madhodho nyathi oket piny matin to wawacho ni apana kabisa kiko mul ndawa kendo apana kabisa kiko mul kong'o nikech mago chemi gi yot mondo donje chathuno to samo donje chathuno no nyalo inyo nyathi e neurological development mare. Koro nyathino bang'e nyalo bedo gi challenges meke neurological goeko kata mana defects moko bende mabiro nikech chemi mar kong'o kata chemi mar ndawa makalo e thuno kadhi ne nyathi. Wacho ni kendo gite mondo giket piny matin coffee kendo gi reduce kendo matin chai nikech gigo nitiere gimiluongo ni nicotine kata caffeine mabiro kendo makalo mayot koa kuom miyo dhi kuom nyathi to nyalo kelo irritation moko bende kendo medo health challenges ma nyathini nyalo bedo godo. Koro kaber to ka nyako modh gik moko onyalo madho nyuka, nitiere nyuka miloso maber, inyalo kete simsim,
inyalo kete kodhi mar budho, kata mana amaranth bende sani inyalo kete. Onyalo madho chak apuoya, chak ma fresh kata chak mar mala. Onyalo tedo koko, chai mar koko kata chai mar drinking chocolate. Onego modh pi moromo mang'eny, to kendo soups be onyalo madho mopogore opogore, koketo tenge coffee, oketo tenge chai mang'eny, oketo tenge kong'o, oketo tenge andawa, kendo oketo tenge chiemo man gi spices modhuro. Erokamano ahinya. Nadwa ni mondo mi amedi thuolo machielo, kata kamano thuolo ma wawang'wa, kendo ang'eyo ni magi gin twak ma utimoga kacha e penj laktar ne joma nyalo bedo koda penjo. Ang'eyo ni weche mathoth ginyalo yudo kanyo. Ka kamano, erokamano kuom bedo kodwa e chenro ni. Nyakora Ramogi gi kanyo